minerals go kra gige mwandu mikunye buolo gi oberie ngima jokanyo nikech nyalo yudo ka adier mwandu wuok kanyo kendo gol ni kanyo to ngima ji ok lokre malong'o. Nyawegen leadership nyocha Lwanda Kotieno kineno pika moting'o rech ka ukulanda Kotieno or Miuru Bay ing'eno ting about 1,000 kilos 1,500 kilos rech en 200-300 shillings per kilo so rech no pickup noting'o goods worth 2,200 to dhigo to ju kacha to dhier iyego ariaso odhigo ni owene gi pesa kosdhigo okawo rech bi mayot to dhi bi maber kose to da bed nwageng'o rech ni ka factory los kar ka ma ji yudo tich yudo income skunde gero pesa nitie around koro wa negotiate be midhi usego loka wanyalo benefit. Nitiere gik mane loso gi counties ni kuonde mebere mwandu moko ne keto nyaka freezers kuonde miketo gie mondo kik gikethre thuolo malach kendo ne nyalo yudo ka ndalo mane jatend migao mar wechego mag ohala kata industrialization notemo wuotho kendo yudo kodhi e kaunti ka kaunti ong'iyo ni giloso kuondego mag bero mondo chenro ma kamano gik kanya ka sani wacho ni kuonde machalo Lwanda Kotieno pod ting'a rech kamano to ne unyisowa ni nitiere counties nitiere kod chenro mane nitiere mag bero mwandu miyudo e counties obedo nade ka ng'eny those countries support ne giyudo kata from European Union migero storage called facilities. To over time, go in the county, just an example, to maintenance odok piny, oko work. Go in county, ka kelo deliver rech kawuono, to come your pesa after 3-4 days. Next time also reja kose. So is management at the county level. Both in minerals and fish. Mwandu madhano ge piny kang'ene are from the ground. Tie minerals, tie pidho oduma kata gi avocado. Koro mwandu te age piny on the ground. Koro kowa take care of minerals maber. Ikunya kanye, ng'ama tiyo chichwele pesa nadi, odak kanye, facilities meke chal nadi, that will help. Kibiro rech, the same thing. Kibiro niang, the same thing. But ka management ka oko focused, gino nyawegi, wawuo nyaka piny ruto wanana kanyo. Koro bipani ntie